Erokamano nyakura mogi kumiero Ramogi TV otino machielo rwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag oimore ma en Ramogi TV odiechieng' mar 29 dwe mar achiel 2025. Wan gi weche motenore kod wach mar piny Amerika ng'ado ni koro gibiro ng'wonye moko kuom sir ma gisebedo ka gichiwo ne pinje ma pod dongore ka moting'o piny Kenya. Ng'uro bet luoro nitie kiondko be nitie. Kata kamano Manen jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta onyiso tend pinje Afrika ni gibed gi luoro ka giparo ni ng'ato biro pidhogi. Koro gigo kwan giti kod mwandu manitie mar reso chenro magi. Gin weche ma wan godo kanya kwa Ramogi e kinde mabende wang'iyo wach motenore kod nek magalagala. Kamaro were mokariyo nyo wang'eo te gwenge mag Suba North kocha. Kachiel kod timbe mag monj maka kod kacha mosebedo katimore nyakwa Ramogi mawuok e duond jotelo wan ka. Tielo mokwongo mar ariyo wabiro bedo kod twak e buch jopiny tinende ni adhi bedo ka kod Biliano Jiwa kanyakla kod Dr. James Nyikal to kod Eric Okioma. Wadhigo kod gimbaka e wach mar ng'ado sir ma piny Amerika osebedo ka kelo e pakancha piny Amerika osebedo ka kelo e pacho ka e yore mopogore nyakwa Ramogi. Momiyo koro ng'ur gi kiondko nitie e chuny jopiny kachiel kod moko kuom jogo mawuok e riwruoge mosebedo ka yudo sir mamiyo gichopo kuom jopiny kendo jolo e weche mopogore ma giting'o weche mag tuoche ma oseyud ni chando ji ahinya e gwenge ma Nyanza. Tuoche kaka malaria, kute mag ayaki kachiel kod tuoche mamoko nyakwa Ramogi kama oting'o bende chiwo sir mag net mag suna ma osebed kitimo e bwo chenro ma isiro kod jatend piny Amerika to kod kuoyo yath manego suna e udi ma bende osebed kitimo e counties ma Kaluo koting'o Migori kachiel kod Homa Bay. Biro chalo nade? Mano e wach ma wadhi wuoye otieno ma kawuono. Mokwongo thuond weche. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals. En achiedh nade ne Kenya bang' sirikand Amerika chungo sir ma osebedo kochiwo e lwenj kedo kod ayaki ka sirikand Kenya to ramo ni oikore moromo. To wan gi staff mepich ipira uchiel 560 staff ma donors go chulogo test ma ochiwogo facilities one. En midhiero ne ji ma osebedo katiyo gi riwruoge ma isiro gi piny Amerika ka koro moko tijegi ochung' bang' sirikandno chungo sir mage. Ang'o miyo wang'na nyithindo nikech wach lo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato eka uchiel to anakawo eka ariyo kata ka nyidwa wang' document ok nyo wang'a document to nyithindo to we. Obila ma Homa Bay nono gima dinyo kel mach manyo wang'o monego nyithindo ariyo e odgi e gweng' ma Ombok. Arwakini machiegni nyakwa Ramogi weche manyien mag oimore chakore ayanga gi thuolo ni bed thuolo mar ndiko na namba 3 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, kambui mar X wane @Ramogi TV KE. Jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Machiegni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta okwedo jotend pinje Afrika mayuak tok piny Amerika wuodho sir ma pinje Afrika osebedo kayudo ahinya to e sekta mar thieth. Uhuru moloso e romo mar thieth kadho nam chumbi onyiedho ne jotend pinje Afrika konyiso gi mondo giti kod mwandu magin godo e loso dongruok mag pinjegi. Magi kata obedo ni sirikal ma pacho ka to nyiso geno ni Kenya ni kama ber
kata tok chenro mag thieth mathoth chungi. Jafwambo marwa Simfros Okinda ong'iyo wach mar sir mawuok ka jatend piny Amerika miluongo ni PEPFAR ma osebedo ka siro chenro mag thieth ne jotuo mani kod kute mag ayaki, kendo ma en achiel kuom mago madhi yudo ng'ikruok ma bende koro medo kelo kionko e chuny jopiny. Wayudone ripodno. I, Donald John Trump, do solemnly swear. Jumachiel kende tok jatend piny mar Amerika manyien Donald Trump donje telo kendo keto lokruoge mathoth motenore kod chungo sir ma pinje Afrika yude thiro tuoche mopogore. Liet mar chike ma kamago koro sechako setoi pinje ma Kenya en achiel kuomgi. Sirikal ma pacho kata kamano nyiso oganda ni kik bed maluor kaluwore ni gin kod chenro mong'ith mar neno ni jotuo ahinya mani kod kute mag ayaki ok oyudo ng'ikruok moro amora. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals, be it the testing commodities. We have strengthened our supply chain pipeline in the last 1-2 years to ensure that at any given time we have more than 6 months of stock. Director mar thieth Patrick Amoth lero ni piny Kenya dhi maber e kedo gi kute mag ayaki kaluwore kod kaka idwaro gi pinje maoko. And we are on target in our 95 global targets, meaning 98% of Kenyan population know their HIV status, and out of those who know their HIV status, again 98% are on treatment. We are lagging behind in terms of viral suppression slightly. We are at 94% against a global target of 95%. And one of the biggest contributors to our failure to achieve the 95% in viral suppression is in regards to elimination of mother-to-child transmission of HIV. Magi timore kinde ma kembe ma ok mag sirikal mosebedo kata chenro mag thieth misiro kod Amerika e pinje Afrika to koro osegoyo badgi piny kendo chungo chenro mathoth. E bwo chenro mar jatend piny Amerika motisi ni PEPFAR, ji milion 20 modagi kute mag ayaki yudo yedhe mag ARVs e pinje Afrika. E kwan ni ji 223,333 kawo yath pile ka pile, kae kwan ni 7,445 gin nyithindo e bwo higni 15. Piny Kenya na achiel kuom pinje 7 madhi lal maduong' tok chung sir ma kamano, kama ji 17,229 dhi koso yedhe mag gayo teko kute mag ayaki, kae kwan ni 841 gin nyithindo. Piny mar South Africa en namba 1 kod ji mahewo 100,000 madhi koso yath. Iliwe machiegni kod piny Mozambique. Piny libamba ma Tanzania kod Uganda okawo namba 4 kod 5 kaka giluwore no. E namba 6 kod 7 wan kod Nigeria kod Zimbabwe madhane kind 10,000 gi wiye dhi koso yath e piny ka piny. Kamano bende Amfa lero ni mine mapek mohewo 600,000 osebedo ka yudo sir kuomgi. Amfa lero ni ponono 50% mar mine gi okonyore e bwo dweche 3 mabiro, nyithindo 235,987 inyalo bi nyuol gi kute mag ayaki. Kao kamano kata mana pimo nyithindo matindo kimi bende ochungi. Jatend piny machon mar Kenya Uhuru Kenyatta kata kamano kwedo pinje Afrika kuom ywago reyo e wi omenda ma ok margi kojiwo pinje Afrika mondo ti kod mwandugi e dongore. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa tu. Simfros Okinda, Ramogi TV. Okang' ma piny owacho mar Amerika okawo mar chungo sire weche mag thieth ahinya to motenore kod kute mag ayaki medo nyuolo kiondko e piny mangima. E kar dak ma Kibra jopiny ahinya to mago man kod tuono chunygi goyo kibikibi kaka gibiro yudo yath kaponi chikno omedo tiyo machwere. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod mathoth.
E kadak ma Kibra ji odich kendo oganda dhi nyime gi dwaro mar loko ngimagi kaka pile. Bang' chopo kae, oganda rwakowa kod ilo, kasa paro chimo od Benta Agola. Benta en jadak ma Kibra kuom thuolo malach kendo osekedo gi kute mag ayaki. E ode kae bende odak gi rawera machielo ma okonyo, ma en japuonjre e skul sekondar ma Upper Hill, to bende kedo kod kute mag ayaki. Makaponi yedhi gi nyalo bedo ni onge atol to anyalo tho. Yani dikoro ni onge kama ng'ato nyalo wacho niya ni kawuono owinjo ni yath inyiewo Kenyatta, adhi anyiewo yath Kenyatta. Mioni en achiel kuom oganda jo Kenya 1.4 ma odak kod midhusi mar ayaki. Yedhe ma imuonyogi emosemiyo gi geno kendo konye chwalo kinde. To ere kaka ne ofwenyo ni en kod kutegi? Asebedo positive for the last 24 years. Na ng'e status na expect nyathina mar 4 mo graduate ni the year 2000. Ema na ng'eyo I was 6 months pregnancy. So the government no launch mandatory test mane nyaka obed tested. Tok jatend piny Amerika Donald Trump chungo wach mar siro weche ma otenore kod thieth mar ayaki, Benta dhoge omoko kowacho ni oganda man gi kute mag ayaki e kadagni biro njo matek kaluwore ni bende ni kod nok mar yuto. Kata gima ng'ato chame maonge. Nyithindo ga nyiso gini, wa take breakfast, wariyo godiechieng', wachiemo godhiambo. Kata ka gimi cham lunch time ema onge. Koro yath konyisi ni dhi nyiewo, ang' inyiewo. Midhiero makoro omako Benta ni ok en kende. Jena Kinyi bende osebedo ka kedo motegno kod tuoni kuom thuolo maromo higni 25. Ana wuon amuonyo yath. Asemuonyo yath for the last 5 years now. Since 2000. Okay, nyocha ng'iyo kimiya yath mar dweche 6. Sani oningo bende adhi e clinic dwe mar 3. What about kadhi? Timi yath mar inyisi ni yath onge kata timi yath mar 1 week. Psychologically adhi bedo affected. Krako doko ni piny owacho mar Kenya to temo hoyo chuny jotuo mathuruka nitie geno. To mano chalo mana yamo mokalo kendo gino miyo giluoro sidang'. To gima dhi kuongo negowa en gima akena luonge nade gi dholuo mental health, psychological effect. Gino dhi affect our brain. Mentally, we are going to be affected. But apparently there is no drugs for the rest of your life. My appeal to Trump, kata government mar Kenya, e watch health kikoningo tugo. E watch health kikoningo gikete propaganda. Nikech mangi mangato, mangi maji. Kaparo 1999, ji nigologa ko to ng'ato to tiko gi jwala. Mano kelo luoro iri ji. To sani chakre nyaka ne USAID chak donjo e Afrika kata e Kenya ka. Information ji oseyudo. Ji oseng'eyo kaka dak gi HIV. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. En midhiero ne jotije mag riwruoge mopogore opogore ma isiro gi sirkal mar piny Amerika ka koro moko kuomgi osechungi e tich nikech chik ma ogol kod sirkal mar pinyno mar chungo kony ma osebedo kabiro ne pinje mag Afrika. E piny mangima sir mar Amerika kokalo kuom riwruok mar PEPFAR ochiwo tije ne ji maromo 271,229 ka Kenya kende to maromo ji 35,703 ondiki kendo chamo sara mawuok e sir mawuok e piny Amerika. Judith Omondi lero wach mar luoro manitie kaluwore kod wach ni tije nyalo rumo ne oganda mosebedo ka tiere riwruoge misiro kod piny Amerika. En kinde mar mudho ok ne jotuo ma odak kod kute mag ayaki kende, to nyaka ne jotije ma osebedo ka ondiki kod riwruoge ma ok mag piny owacho mayudo sir ka wuok e piny Amerika. Ka okalo kuom chenro mag PEPFAR, piny Amerika osebedo ka ondiko jotich maromo 221,229 machiwo sir ne jotuo man kod tuo mar ayaki, kansa kaachiel kod kahera. Jotije ma nyaka sani oseyudo boke machungo gi e tijgi kaluwore gi chik mane ochuo wiye kogno
kod jatelo masani mar piny Amerka Donald Trump, chik machungo sirgo kuom thuolo mar ndalo 90 kapok ogolo paro mare maogik. E piny Kenya, maromo jotich machiwo sir e yor thieth 35,703 ondik kod omenda mar sir mawuokie piny Amerka. Kuom magi 1,952 gin lakteche kod clinical officers, 1,234 gin nurses, 578 jopim mag laboratories, 340 joma tiyo e ute yedhe kaachiel gi 24,000 ma gin nyamrerwa. Gi ripot mar duoko jotije gi pacho, rem maduong' dhi neno e chenro mag chiwo thieth ne ji ma odak kod kute mag ayaki. To wan gi staff 560 staff ma donors go chulogo pesa ma ochiwogo facilities wa ma gin almost 153 sites Kisumu ka mamiyo HIV services. HIV services ema bobedo mostly affected gi gigi nikech koro pasolendgi gin joma wasemiyo tich joma oyudo tich gi partners gin gi salaries magarantir nyaka February. Ka opogore kod jotije ma owito tijegi, ute thieth ma osebedo ka chiwo sire laini bende iloro. Women sex workers, particularly my services from our special populations, mago koro very affected because gin gi kuma gidhiga kaka Selika, Migosi, Meigo, the clinics to Awasi, koro mago nikech waonge pesa mag sustain nyaka walori more transfer plans go moro. Director mar weche thieth e pacho kae Dr. Patrick Amoth kata kamano koni ute thieth mag piny owacho pod ni kod jotich mabiro konyo jotuo gi maonge ng'ikruok. And remember that HIV services are offered in this country through more than 3,700 facilities. More than 90% of these facilities are public health facilities run by our county government, and therefore we think that we have sufficient capacity to be able to withstand that shock. E pinje mamoko kaka South Africa, man kod ji ma odhuro matiyo kod yedhe magayo kute magayaki, ni kod jotije maromo 13,800, Mozambique jotije 26,000, Nigeria jotije 19,000, kod Uganda man kod jochiw thieth 20,000 ma ondik kod PEPFAR e kind pinje mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokanyo e sekta mar thieth e kaunti ma Kisumu chako kampen mar manyo jonyuol mane nyithindgi ok oyudo chanjo dweche 3 mokalo. Mane midhiero mar nok mar chanjo moting'o BCG, OPV e kind mamoko ne okwako piny Kenya. Chanjo makamago koro yudore e thoth kuonde yudo thieth e kaunti ma Kisumu, kaka ripota marwa Millicent Adhiambo ne otimo limbe moko kuom ute mag thieth e kaunti no kendo yudo ni chanjo go koro nitie. Omiyo report. E kar yudo thieth ma Nyalenda Health Center mayudore e sub-county ma Kisumu Central, picha mako moko kuom mine mane nyithindgi ok oyudo chanjo sach nyuol ka oriedo lai kendo nyithindgi yudo chanjo. Jochiw thieth yango ni chenro no koro dhi nyime tok chanjo duogo kalure kod okang' masani gikawo e timo kampen mar manyo nyithindo mane okoso chanjo diere mane chanjo oduono. E kampen makamano, giyango ni gimakore kod migao mong'ere kaka PATH ka giwuotho e mier mar chanjo nyithindo kendo gimanyo jonyuol e yor ong'we yamo mondo duok nyithindo e osiptal omi chanjo go ma ok olewo. Chakre first week of December, nwachako campaign under partnership gi PATH. Koro PATH net support nwa jok madhi okogi mondo tim campaign ni mondo many mine mane okotiko chanjo gi. So we've been doing that on weekly basis. Every week nitie staffs madhi oko mondo many mine mane nyithindegi okotieko chanjo gi eki. Koro ma wayudo nembni mag simu bende waluongo moko kuom jonyuol mane ochopo mondo nyithindgi oyud chanjo tok luongo gi kendo koro kwayo piny owacho mondo oneni chanjo ochwal moromo e kuonde yudo thieth sama gikonyore ni mar giyudo pek mopogore e dok e od thieth kendo kaluwore kod nengo ngima moridore. Anadakwa mana sirikal ni mondo gikelnwa yedhego piyo ma kwanyuol kik wadang' ni osiptal omiwa go immediately bang' nyuol. Dong dang' ni mar sama tindo onge idogot kendo ichak ichiki ichak iduogi koro miyowa shida. Apisa mar thieth e kaunti ma Kisumu Florence Akech koro jiwo jonyuol mane nyithindgi ok oyudo chanjo mondo chope kuonde yudo thieth mapiyo
koyango ni chanjo kaka mar BCG kod mamoko nitie ka bende gigeno ni moko mapoko biro dhi donjo dwe manyien. Nyocha wayudo 55,000 doses mag BCG vaccine. Nyithindo manok oyudo chanjo ndalo mane waonge chanjo e dwe mar 11 nyigi Januari kaka nyowa chako obiyo osiptende watem nekich BCG sani nitie. Kapo ni ne ok yudo nonyisi ni duog bang'e to dhi osiptal mondo yud chanjo no. Sani wantiego e facilities wate sani. OPV mar polio girota wantiere go to stock gi odok piny, lakini wadhi yudo juma manyien. Tetanus diphtheria to wasebedo kwa onge go chakre December, to wan gi geno ni wabro yudo samitimo the quarterly distribution. Koro wan gi geno ni kaka sirikal owacho wabro yudo vaccines kendo osiptende wabro bedo gi vaccines moromo. To sani to wan gi vaccines manyalo romo nyithindwa. Magi biro tok midhiero mar nok chanjo kaka mar BCG neno pacho ka dweche 3 mokalo ka koro jokanyo wuok oko mar timo kampen neno ni nyithindo mane ok oyudo chanjo go omi chanjo kaka yor golo ngimagi e andaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wawere gi motendore kod weche mag thieth Nyakoromogi. Wang'iye motendore kod weche mag arita. Nyithindo 2 owang' ma ok nyal yangi e masira mar mach e gwenge mag Ombok, Lambwe Central e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Mach ma ichich ni obiro kaluwore kod wach ywaruok mar lowo e kind anyuola. Familia no wacho ni gisebedo ka giyudo buok e wi wach lobno ma koro ne okelo tho mar nyithindo 2 ma johigni 3. Alia Beach miwa sigana. E dala Christopher Tieno, jogweng' mani kod mirima kod chunyi lit ne yuoro mar chuwangi masira mar mach mano wang'o nyithindo 2 ma johigni 3 mok nyal yangi. Mach michich ni ne omoki kaluwore gi ywaruok mar lowo mosebedo e kind familia no. Nyithindo 2 go machielo en wuod Christopher kaachiel kod nyakware ne oweyo odni odhiambo manyoro ka jonyuolgi ne odhi e chiro ema gi kinde no mach ne omuoch mowang'ogi. Wuon dala ne wacho ni tho mar nyithindo 2 go obiro kaluwore kod ywaruok mar lowo mosebedo ka gidore e kindegi kendo gisebedo ka giyudo buok e ngimagi. Kanyo wawe nyithindo dala ka wawuok wadhi Kipasi, minot nyodong' kendo mbe nyodhi chiro Malela Kadiyo. To ka Kipasi to nyaromo gi masira mane ok ang'eyo ka oda wang'. To kanyora chopo machiegni taneno ka iro wuok tawacho ni jowa owang'o na nyithinde ot. Nikech nyo en wach manyo asewinjo kanyo wan gi weche mag lowo mane wuon ouso gi ng'ato to lobuno nya duoko pesa mondo akaw eka 2 to lowo no osebedo gi ywaruok ma chifu nyo wasebedo gi surveyor to pod nyo giwacho mani dhano nyaka tho. E kinde masira no mwandu te mana ni odni bende nowang' molokore buru maonge gima noresi kata achiel ka owuoro gimomiyo ywaruok e wach lo ne nyalo miyo nyithindo maonge ketho tho e yo maket gi mano ka odwa ni obilo tim nonro matut e wachno. Ang'o miyo wang'na nyithindo nikech wach lo manyiyo ma babawa nouso gi ng'ato eka 6 to anakawo eka 2 kata ka nyidwa wang' document ok nyo wang'a document to nyithindo to we ne okawa gi wuoro ang'o miwang'o nyithindo maonge gi ketho to an monego nega. Min ode Mary Atieno wacho ni achijego ne omoko mach gi tok ot kaeto giloro ne nyithindo go eke odni ema nomiyo giwang' mok nyal yangi gi ka ok ni kuom thuolo malach gisebedo ka giyudo buok e ngimagi. Ang'eyo ni gin ema giwang'o na ot gi nyithindo e ot to litna nikech nyithindogi asethagora godo mogikeno. Nyathi nyara no nyuol ka ni attachment waondo to no en siala e college. Ruoth ma Lambwe Central oyango ni ripot ewi buok ma familia no osebedo ka yudo ne osechopo e ofisgi kendo ne gisetemo kawo okang' mar temo pie weche ka ok ni okang' mar wang'o odni ko nyithinde ei ok en gima winjore kendo achije mitudo kod timni ibiro logo dwaro mar duond chik. Jago ma nyithinde nyo wang' 2 ot nogochona on Monday ni familia gi othreaten gimane ong'ise ni biro nege. Koro gima duong' madwani mondo ang'is community ni en ni disputes kata chwanyruok moro amora ok nyal bedo solved ka ng'ato kawo chik e lwete.
kata de bed ni ng'ato nokoso ni e yo moro amora, nitiere authorities moro amora minyalo ringo tidhire, ng'ato ka ng'ato nigi hakia mare. Maendi en dala Christopher kama masira mar mach notimore kowe konego nyithindo 2 mowang' mok nyal yangi. Familia ni kaachiel kod jogweng' kwayo tendo obila mondo otim nonro margi kendo maki achije michich ni nokelo masirani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi wasudo gi weche manyien nwawere gi mowuok e gwenge mag Suba North. Wayudo ni jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ne owek bwogi gi wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo e telo kuom thuolo mar higni 5 kende. Kindiki manenore kama osebedo kaluwo twak mag Gachagua osebedo kagolo, owacho ni ok obi kwedo sirikal kaka jomoko osebedo kanyise. Jatend migawo mar lowo kod chenro mag boma Alice Wahome okone Gachagua mondo ondik lipot kod duol mar EACC manono mibadhi kaponi en kod adier gi weche manyocha ne owacho ni mibadhi ogoyo tach e sirikal. There was somebody in this office. Today he's not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. Situtishe ati rais a one-term president. And pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje, wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu nyingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government, or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. He has forgotten that he was part of the team. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed that time? Erokamano nyakore mogi kuom ketera Ramogi TV ka yueyo marwa mokwongo e weche manyien mag Oimore tinende hang'isi ni twak marwa mar buch jopiny biro mana bang' thuolo machuok kende. Anoka Abraham Ogwedhi wuod Kisui Mbita wacho Ramogi nendo maler ahinya kendo amor gi weche manyien. Aneno ka wacho ni Otang' wuod Obunga Pumbi aworo kama lowo miyo koro ngima ng'ato ema koro hinyore. Okelo Luoch ma Jakiranda wacho ni akete Ramogi TV aworo ng'ama wang'o dala nyawadgi. Kuom Solomon mar Kibuye wacho ni aworo kaka wach lowo nyalo kelo tho. Weche ma kamago nyakwa Ramogi maneno ka koro oganda omiyo pek ka pes Kenya to josiasa nyogo mana ndeke mtokni gi plode wakwamo nikech kuo ma Kenya ka maniluongo ni Tobias kowuok Kambare mawacho kamano. Okay, Ukedi Boka ntiere Ulanda wacho ni winjo e yo makare kata tend Trump to dhinyo pinje moko nyaka koro Kenya many mana rieko ma ginyalo konyorego. Fred Abia Nyong'o koni ntiere koda ka kendo mora nye gi weche manyien nyakwa Ramogi. Yena moda ka oyueyo mana mapiyo ka pok adhi e yueyo no to bende aneno ka ji medo oro ote ma otende kod wach mar Trump weche mag nek motimore gwenge ma Homa Bay kocha. Ande Engineer Fred Akelo mano manyakwar nyapi ma Wuod Kadongo Kabondo bende koni entiere ka kendo ochiko ite ubedo gi ng'eyo to mana kokalo Ramogi TV weche manyien mag Oimore. Kedi mabor ka waduogo pod wan gi mamoko. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Luedo Chueyo.
Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Wangari is not your average village girl. She rose up the ranks to become the Group Executive Director of Equity Group. I decided that I will empower my house manager completely. It was only 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left, mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes manit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jonta kresa ngwena nyaka sauchieza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Donda Mo. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njere Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Machiegni kendo nyakoro mogi jodak e gwenge mag Magina e ward ma Kakrawe sub-county ma Suna East County ma Migori ywago medruok mar rochruok mar arita kwe e gwenge makono. Nyaka sani nitiere ji 2 manochadhi kod beti ma pod dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma St. Joseph Ombo Mission Hospital. Gigo ya touch ji 2 to ji 2 seng'awo beti. Nav no otherwise. Luth ne an godo. Nwadonjo mana kuom gi lodha ni an bendi. Nwabatul gi jogi ka. Madhi mana a time of aken gimoro around 18 to 20 minutes. Kapoda nwana kodi ng'ata chiel. Minena gi noringo. Kicha giduogo gigo koko. Gigo uwi. Achiel we team mar ji 4 ma ataka gi achiel wuok chak lawgi gi beti pamgi gi beti kabisa. Gweng kanyo osebedo marach, ok ober ahinya, ama koro gikeni to wata wan koro semiyo waluoro nikech sama wan godo ne nyathi ok nyal wuok dhi skul sa 11. Yom to koro aneno ka nitiere nikech onego koro sirikal kaka chief assistant chief gi area no indo mag jodongo gweng yom nyalo bedo nikech ok gikaw gigo ne atwa
ka sama gigo timore e yo moro mapiyo piyo minyalo konyo gimoro haraka. Notongi marach, but kaka negichope osiptal nwa manage masani gin sawa, achiel wasegol modhi dala, machielo ni be ka wigni pokorumo pod wadhi gole modhi dala ka en sawa. Jod bura mawuok nyandwat ma ugwe mar Kenya wuok tung mosuo kod serikal mar William Ruto wi paro mar wuoyo oko duol mar NACONEC ma osebedo kasiro somo e gwenge ma otuo. Giwacho ni okang' makamano biro thiro dongruok margi kendo rocho somo. Okang' mar dwaro wuoyo oko duolno en achiel kuom mago manyicha ni duol mar jotend migepe okete winjruok kaka imiyo ler kod Walter Nyambaga. E odiechieng' mar ariyo mar romo mar jo od bura matimore Naivasha ka ema jo od bura mawuok ugwe mar Kenya ne odunyore kod sirikand William Ruto kendo lunyo gi pi maliet kuku mar jotend migepe manyocho podho paro mar ni wuo oko moko kuom kembe riwruoge mag duol mag sirikal. Ranyisi momako gi kibaji en duol mar NACONEC mosebedo ka chiwo sir mag somo e alworago. This decision has raised significant questions and serious concerns, particularly due to its implications for nomadic and marginalized counties and communities, and its lack of comprehensive consultation to take on board the interests of those affected by this upcoming decision. Gikoni NACONEC okera chiel kuom saga mane sirikal menyo, kata kamano bende giseyo duol mar jotend migepe magikoni ok ochiwo ler mar yo ma idhi resi godo jopuonjre mosebedo ka ogeno kuom duolno. Those thugs, bureaucrats who think they can place their hands on that money, and we know it. I don't care whether in the Ministry of Education, I don't care where in other offices in the government, don't touch NACONEC. You touch NACONEC, you have touched all of us. This puts into the question the integrity of the individuals preparing the cabinet reports, if not a clear indication of absolute malice. Alwora mar ugwe mar Kenya oyangore kod midhiero mag oro kod ngaji makinde ka kinde majamni thoe kaluwore kod nong'no gino magikoni kotenre kod sir ma NACONEC chiwo jopuonjre yudo thuolo mag tiegruok. We are saying as pastoralists group, parliamentary group, that nobody should touch NACONEC, because if you are touching NACONEC, you are touching us, and you are touching the children of the pastoralists. NACONEC was not included in the initial category targeting commercial entities, regulatory authorities, and state corporations for mergers or dissolutions. NACONEC does not fall under any of the above categories. Gikone sirikal mondo lok pache wi wachno kendo we duolno dhi nyime gi chenro mage mar siro somo. Please leave NACONEC where it is. The only thing that we expect is add some more. Embolden it, create more funding, more opportunities. That is what we expect, not dissolution, and we will not accept. There was lack of public participation and stakeholder engagement in the decision-making process. NACONEC's mandate is deeply intertwined with stakeholders, including county governments, local communities, and international partners. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Oranjo weche mag tuke. Beatrice Wangu mawuok Eldoret jaloch mar Shabiki Avieta Wangu noyudo loch mar siling 1,500. Wangu wacho ni ochako gi siling 150 kende ochwe kelone loch mar siling 1,500. Owacho ni obiro tiyo kod loch makamano e dongo ohala mare moloko e boma ma Eldoret. Inyalo donjo e tugoni ka idhi e mbui mar shabiki.com kasto idonjo e ndek Avieta. Mimi ni mshindi wa siku ya leo na nimefurahia sana juu Mungu amenitendea. Nimejaribu mara mingi na nimekuwa mshindi. Na nyinyi mko nyumbani mnajaribu na mtashinda tu. Mtakaa kama mimi. Mtawini. Nilianza na 150 nikapata 5,000. Alafu nimewini 500,000. Nimefurahia sana. Tim mar Barcelona no dhi nyime gi ikruok kawuono motelo ni tukgi mar Champions League Atalanta sa bich mar otieno ma kawuono. Gie sani Barcelona